Tir mar omenda maromo bilion 12 kowuok kuom bengi mar Africa Development Bank e konyo keyo teko sitima e kor gwenge. Kano wuoyo e gweng ma Obambo Kadhai e kar chung od bura ma Alego Usonga e kinde mane otelo e chenro mar tudo sitima ne mier moheo 100, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi nolero ni omenda no osepuodhi gi bengi no ka ibiro poge ne kuonde chungo od bura duto 290 ma pachoka. Wandayi no nyiso jopiny ni jatend piny William Ruto tiyo matek mar neno ni chenro duto mag dongruok ochopi, kolero ni sirkal nigi leka mar tieko tudo ne Jo-Kenya duto teko sitima. Na leo hii tumekuja kuzindua hii mradi ya stima ya Obambo Kadhai Village. Miradi ambayo imesimamiwa na wizara yangu ya kawi na mafuta, ikipitia shirika yetu ya Derek. Katika hii msimu, hii financial year ambayo inapita sasa hii, Alego Usonga iko na karibu shilingi milioni 100. Na hiyo ni Derek peke yake. This county alone iko na budget ya stima ya more than 1.2 billion shillings. We have successfully negotiated another facility to the tune of 12 billion shillings from the African Development Bank, which we shall be using in the coming months to expand our electricity connectivity across the country. Let us use this opportunity to make a difference in the lives of our people. Why you oh, come on. If you know you are anti-development, we will not even re-elect you again. If you are holding an office, you are anti-development, we will not re-elect you again. But for now, Opiyo Wandayi, please, you have the blessing of our blessing.